kara mane Raila ni godo ne en manyo ber mar japiny. To gimar manyo ber mar japiny ni en gima onego bed ni watewa duto ka jo Kenya warange ni sirikal onego bed ni en sirikal matiyo ne japiny. Ok dibed maber ni wan gi piny ma ng'ato dhi nindo gotieno nochiemo to jirande onindo kech. Ng'ato ni nigi tich to nyathi mar rawera matin mosesomo botimo gimoro amora mane onyise notim, oyudo nyaka shuhuda mare, degree, ni koro onge tich, en obet mane bath center moro otemo jolo matindo tindo monya chamo. Walosuru piny matiyo ne jopiny, to mano e gima nakwau. Joma dwaro ni wawuothe wuodhni, an arwako we safina, wadonje meli. Meli ne en ga dalagi gundagi ne en ga ka Jaramogi, chakre mana Ford Kenya. Party leader marwa machon ne Paul Muite, mane en jalup mar Jaramogi, to wuok e Ford Kenya kodhi go dala Safina. An bende an ga ODM, wuok e ODM kadhi go dala Safina. Ideology marwa onge pogruok, lakini e ODM kako dong' cha nitie jomoko ma sani oselokre. Gima no inform ideology margi mane en ber mar japiny mane Jaramogi ochung' ne gacha, mane Raila ochung' ne gani, sani tend mane no ODM kagi moko onge kode, ng'enygi moko ng'iyo mana margi. Waluru ber mar japiny, arwako we meli. Ikoni koth biro. Koth biro. Wadonje ok Koth biro. we piyo ting'o. Mheshimiwa Absalom Odhiambo Nyango.